mine e telo kata kaunti kanyo kod kuonde mopogore opogore. Millicent Adhiambo yawre kendo machiegni bagno network e mbako romo kawuono ka intie kaunti ma Kisumu. Achiel kachiel kwa wuok kaunti ma Kisumu kaendi. Kisumu ochiew maber, aneno ka chieng' rieny kaendi ma oganda duto ywago chieng'. Kata kamano kochiwo kod thor wach ma wan godo e mbako romo kawuono mar thuolo mar mine e telo pacho kaendi, obede counties, obede e telo mag piny owacho mamalo kata lemo mopogore opogore e siasa. Wanyalo paro ni chieng' tarik 8 mabende ni dhialo joma mine duto pacho kaendi kata e piny mangima. Jatend piny nowacho gimoro mar ni thuolo mabiro kopo ni nitiere jogo malaro kom jatend piny to owinjo bed ni jalupne bedo ng'ama miyo. Kopogore gi mano bende wadwa winjo anena ni to two-third gender rule manoket cha bende en gima ber. Jopiny ma Kisumu wacho ang'o koting'o kod kaka mine owinjo bed kod thuolo makare e telo e lemo mopogore opogore. Machiegni ada chako gi ng'ama miyo mondo mi oyawnwa pap mondo nyiswa ni in pachi chalo nade ewi kodwa lose e thuolo mag joma mine pacho ka. Bineno ka joma mine osetelo moromo king'iyo kaka telo dhi nyime pacho ka, obede lemo mag siasa, obede apise kata company mopogore opogore. Inyalo wacho kichako gi nyinge ng'ang'a ya an Martha Kelo, an Jodak ma Kisumu kano kolwa. Kalure gi telo mar mine, anyalo jiwo mine mondo med chung' to moloyo mine nyalo tiyo molo joma chuo. Kago picha yo Mabei kocha aneno ka Madam Gladys Wanga tiyo matek kendo lo governors mang'eny e Kisumu County. Mangiso ni mama miyo ong'eyo shida mar ng'ato ka ng'ato. Onyalo dhi kuom ng'ato mo bed gi uruma kuom ng'ato to ng'ama dichuo to ok nyal kamano. Koro king'iyo wach mabende jochane jatend piny owacho ki itene kod wach mar thuolo joma mine telo, inyalo paro no gima ber koso wachno nowacha wacha? Wachno en gima ber to gima de miya luoro. Joma mine jotelo gi oko valuga joma mine. Gineno joma mine gin joma gibedo undervalued. Okoni kaka joma nyatelo but ki ikawo dhako achiel to dhi otemo tich moro motimo maber. Koka dhano dhi neno na adier kara joma mine nyalo tiyo kamano. Erokamano nyinga Erigo Kelo, jakedo ne ratiro mar oganda e Kisumu County. Kaluwore gi wach mar mine obedo e ng'aya mar telo. En gima ber mondo mine obed e ng'aya mar telo. Mokwongo king'iyo wach maraga mane ogolo ni mondo assembly obed ong'ado oko nikech two-third gender rule. Mae e gima nyalo bet ni ne nyalo chiewo ji mang'eny kabisa. But ei Kenya ma wantiere ni en Kenya mar achaya mar katiba. Katiba osecha, ochak chaye gi ot, kichaye kobiro malo. Telo mar mine chakore kata mana gi ot kuma wadaki. Ka wan wadagi mine gi to kwaluorogi. Nyiso ni luor ni ok dhi bedo nyaka malo ma mama ni donj telo. Number 2, ng'ama mama en ng'ama gin wasikgi giwegi. Kuom telo madongo mag mine, onge ng'ama mama mosewuok oko, ma mama machielo osiro. Ka mine gi nyalo wuok masir mine wetegi, to chuo bende biro luwo gi aluwo. Chuo gin jok maluwo gik moko mabeyo. Lakini mine gi osebedo josikgi giwegi. Ka mama moro nitie ka ne kako sungore. To giwegi giwe keto mine obed jasikgi. Jotelo ma mine gi obedo josikgi. Kae to mine dhi bedo mbele. Wach mar president manyo wacho ni igni mabiro mbele mondo joma mine obedie deputy kata president olok kama. Majacha ne en wach mar sweet. President ne miyo mama sweet nikech ne en chieng' mine. Mama nyaka nyodh sweet owinj kamoro. Ino ka mine go nopamo nikech president omiyo gi sweet. Gichacha en wacha. Pod ok onyal timore ka. Ka mine ok nyal ting'o wigi mondo gine ni chuo gi wuondogi to ok pod ok gibitelo. Giaye weche mag chuo gi. Erokamano, an gi nyinga Gilbert Buya, an jawala ma Kisumu ka. An kada wuoye wache mar mine. Mine gi wegi mine joma beyo nikech mine joma nyuolowa. Kendo mine tendgi beyo nikech kata chon naneno ka joma miyo kata janyuolo chwado kata wuon gi wuon uchwadi nyaka wang' mama kani kuon. Kanyo gi bendi. To yiero gi mondo mine obed e telo. Nonego chagi piny. Onego chagi gi piny kaendie.
ok onego chake gi malo ni wacho ne ji ni onego chake gi president, onego wachake gi piny kaendie kata officers ma wantiere gi onego bed ni mine bede, kata mana telo matindo tindo kata county kata ang'o onego bed ni mine nitiere, to ka kichake gi malo to mano ne en mana wuondo ji, nikech ok inyal chako gimoro gi malo to piny kapok ichake. Tend mine to ber, mana kaka osiepa nowacho ni tend mine jondhogore kendgi giwegi, ka ginyalo chung' kod wadgi kochung' kata wadgi kadwaro gimoro ginyalo siro to ni kare, to wach gi mare ni ka ng'ato chung' wadgi kochung' to giwinji no mane makethonegi, lakini mine beyo, tend mine waseneno. An be wagolo example mara mama Buyu ni kaendi ni oting'o maber kendo poti ero kamano. Okay, iluonga na Dhiambo ka Dhiambo, an Jodak ma Kisumu ka. Gima nyalo wacho ni mine ma wacho ni gidwaro free, fair and democratic election. Koro formula midwa ti godo kimedo go namba mine akia, nikechi atemo nyisu ni ka ji wuok ji dhi debe to jopiny go kura ne ng'ama gidwaro. Koro wach moro ni mine an kaka jogi dwaro kelo gini machopie namba ma gidwaro ni pod akia nyaka sani, unless ni giloko chike migogo kura. Nikech kirango mos our current constitution no borrow from Britain and partly US. Ka US mok practice watch two-third gender, Britain ok practice. Eri kaka Kenya dwaro implement. Emo mi awacho ni weche moko ni mine nyalo mino. Gichomre mana gichuo nikech gibe ginyalo. Weche mang'eny ni dwa migi dwa timgi nadi mago onge. Wach moro mane Ruto wacho ni president kotelo to dhako luwe ang'o timre nadi cha. Gino mana macha was roadside declaration, not a memori, macha was political statement. Makik mine mor ni Ruto no se wacho. Kata Ruto no formula modo tiyogo timo gino timang'owa otame. Kechiraila mane nigi weche mane nyalo chopo go chik ni eri to koro dhi EU. Mine koro dongi joma ok binyalo timo gini ne chon. Omiyo mine wuoguru kurem to rem, chuobe wuoguru kurem to rem, to piny odhi mbele. Yan iluonga Alfonso Dhiambo, en adier ni mine nyalo. Kwa nyalo dok kata gi chien kacha mokwongo gini ene gender. Koro wach mar gender ma joma mine kandi monego ket manane, to gima ne president wacho ni ma gima nonego tim gi sani manyaka sani onego obed ni wan kod ng'ama miyo manie ofis mani malo. Koro kane odwa timo gini otime now and now. Mar ariyo kwa nyalo mine osebedo tested. Kwa ng'iyo chien kacha wan kod mine mane osetiyo maber, kaka wanyalo wacho mama Phoebe Asiyo otiyo ka ji oneno, kendo ok mama achiel bende kata mana Martha Magai bende en mine mane otiyo maber. Koro jogi mine anayie ni mine nyalo migi mana chance mondo giti nikech ne gisebedo tested. Kenya ong'eyo mine mosetiyo, mano en gi pacha, anayie ni mine nyalo tiyo. Mana kamano Cleophas, an gima ayago kanyo magombo ni mondo mi jowa kata wendwa ma wan ge studio owuoye kawuono matut kotenore kod paro mopogore ma jo Kisumu golo. En ni to be en adieri ni mine gin jowasik giwegi, gin ema gindhogore giwegi, emomiyo ka opo ni mine owuok oko mondo mi gichung' gilar lemo mopogore to ng'enygi ok yud lemo gi eki. Inyalo penja nena wendwa ma wan go mondo mi giler anena, to kopo ni mana adieri gichiwo anena jip ma ginyalo puonjo godo mine mondo mi kopo ni giwuok oko to mine osirre kendo gine ni gijiwore kanyakla, gimiyore mijing'o mondo mi etelo kata lemo milarogi giwuok oko mondo gisiro mine wete. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go mar thuolo mag joma mine etelo ma pacho ka. Cleophas an kuomi. Dhiambo erokamano ahinya. Achiel kuom joneno kanyo wacho wach madani wenda bende studio kae ochange. Wacho ni joma mine gi joma chuo donje pap, jogwere ng'ato ka ng'ato otimatima yiero ng'ama yombo ng'ama yombo yombi, jopiny odhi mbele. Japiny ni kanyi gigi duto. Erokamano nyakombago natwa kanye kaunti ma Kisumu. Kata kamano achiel kuom gi wacho ni yudo mana 100. Wacho ni bende mine ni